Wacho ni nitiere ojende moko matindo. Seche moko ng'ato onge kata opande. To ero, osedhi adhiya lap achiel kod apiko e pap moro to duogo ni an koro asetegno, anyalo dhi e ndara. To mage makoro miyo masiche mag apaya timore. Donje sako gi sani, ere kako nyalo konyo kaachiel kod neno ni joriemb apiko te nitiere kod lesen mano mayango gi kendo puodho gi ni ng'ani osetiegore riembo apiko kendo ober, obobedo koluwo chike duto mag apaya kegode. Aduoko erokamano kuom penjo no. Anyalo wacho ni through sector mar boda boda, it is a requirement dhano bede sako. Sako konyo gik mang'eny. Mokwongo, ng'ato kodonje sako, obro register, obedo member, ka en gi ID, ok en under age. Mar ariyo, ibro yudo ni i sako miyowa teko mar dhi ka NTSA to wakwayo gi wang'iso gi ni chieng' ma kama wadwaro ni ubi upuonje members mamagwa. Kendo iyudo ni jo NTSA kitero negi barua mar puonjo wach apaya, gibiro haraka sana, gibiro magikonywa kabisa. Koro mago be gik mabiro bedo konyowa. Mar adek, iyudo ni through sako sako ok bi yie ne ng'ato maonge driving license. Nyaka ikuong idhi e school, iyud leseni, koro kinyalo timo ang'o? Koro kinyalo timo tiji mar apiko. Mano chike mwakete sako dhi konyowa kabisa mbele because iyudo ni jok maonge driving license most ema kelonwa masira mag barabara gi. Lakini ng'ama opuonji kata kiwuok oko inyalo neno kaka dhano riembo, ineno ni ma en ng'ama nodhi school, ma ok odhi school. Pogruok nitie. Koro wakwayo mana jogewa ni obed humble, kiero tiji mar boda boda ni kale school mondo opidhi god NTSA mondo yud oboke mar bede ndara. Mane gima nyalo kwayo jogewa mag jo boda boda. To sani be ne wakwayo jo NTSA mo oyie okonyowa gi school. It is affordable school whereby iyudo ni jogewa kidonje class ichulo mana Sh185 kuom ndalo 27 to in gi driving license. Koro iyudo ni tich osechako bedo mayot because seche moko be jogewa ne luoro ni ka gidhi e skunde madongo dongo gi ikawo Sh15. Koro at least sani wayudo bei nafu. Akwayo dhano dhi e school, dhano bede gi paro maliw. Ka in e ndara bed kiparo ni to January wan e skuku, January nyithindo dwaro ni odhi school. Minot be ni gik mang'eny nie wiyi. Tafadhali ring gi speed minyalo control, to luw chike mag barabara, signs mag barabara. Jogewa moko kia kata mana sign. Iyudo ni sign oketo red, onego stop. En koro chal ni red no ng'ise ni odhi kabisa. Koro mag gik mwadwaro ni through NTSA obed ni jiwo jogewa. Giwuotho kaka sani aneno ka gidhi e gwenge ama stage to stage gitimo sensitization. Mano dhi konyo jogewa. Ing'eni kata ng'ama onge driving license to NTSA obiro kuma in gi stage kanyo to ng'isi ni ber mar bedo e sako, ber mar bedo gi driving license. Ing'eni kata ng'ama onge go bro dhi kodhi e ot to dhi paro matut ni ang'o momiyo ng'acha nong'isa kama. Ibro yudo ni ng'ano kinyne odhi e driving school. Koro magi gik mabe wakwayo serikal maduong' gi serikal matin mar county obede paro achiel. Kech iyudo ni be gimbe gipogruok e weche. Kech iyudo ni jo county dwaro kama, government maduong' dwaro kama, jo NTSA be dwaro kama. Tan awacho ni NTSA ma regulate wach ndara. Gikaw